decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. Duond bura mar KANU okwedo kang mar moko kuom jokanyo mag donjo e UDA ka giwacho ni KANU pod ochung' motegno. Romo mar ndala adek mar Elreb chopo e giko mare kaunti ma Migori kawuono. I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears. Maloyo ji 200 wito ngimagi kaluwore kod kodh yamo mapek machwe piny Malawi ka jatend pinyno olando jumbe 2 mar kuyo. Nakora mkamara maintia angi geno ni intire kare machiegni mar yudo weche manyien ma kage kacha kokalo Ramogi TV kama bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma lendo owuok e par jot mar jatend piny Kenya ka yango jolup jotend migepe manyien nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Nyakora Ramogi kama bende mane en gavana mar kaunti ma Nairobi Dr. Evans Kidero, mane en seneta ma Kisumu Fred Outa kanyakla koda mane en jaod bura mar Rieda Nicholas Gombo gin moko kuom jotelo makoro walne limo mar bedo jolup jotend migepe e pacho ka e lendo makoro gol kata andika mogol kuwuok e par loch mar jatend piny Kenya buore Nairobi ka. Mana kang'isi kaka jogo ma owal e lemo ma kamano obedo Nyakora Ramogi gi migawo ma oyiere jogo ma koro dhi bedo ka jolup jotend migepe e pacho ka ni mane en gavana mar kaunti ma Nairobi Evans Kidero koro oyier kaka jalup jatend migawo kama koro en migawo mochung' ne weche mag keto mwandu, weche mag ohala kachiel kod dongruok mag kembe. E migawo no gidhi bedo jolup jotend migepe 3 koting'o Evans Kidero wuon, Vincent Kemosi Mogaka kanyakla koda Lilian Chepto Tomitom. E kineno bende Fred Outa dhi bedo jalup jatend migawo migawo mochung' ne weche mag mwandu mag lo kata mining, weche mag nam kachiel kod dongruok mag ohala mag nam. Gidhi bedo e migawo no kod jalup jatend migawo machielo ma en David Kipkorir Kiplagat. Ka Fred Outa dhi chung' ne weche go mag ohala mag nam kachiel kod weche mag nam. E kineno Nicholas Odero Gombo bende ne en jaod bura mar Rieda e kinde ma okalo dhi bedo kaka jalup jatend migawo e migawo mochung' ne weche mag apaya kachiel kod wuoth, kama Nicholas Gombo biro telo ne kada biro bedo jalup jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth, ka Benjamin Jomo Washiali biro bedo e migawo no kaka jalup jatend migawo kang'iyo ahinya weche mag apaya. Joma moko ma bende owal kaka jalup jatend migepe e apisi mar jalup jatend piny Anne Wanjiku Mwangi, Nicholas Ngabia Rioba kanyakla kod Edwin Sudi Wandabusi gin moko kuom jogo madhi bedo kaka jotend migepe e apisi mar jalup jatend piny. Ka apisi mar jotend migepe jalup jotend migepe dhi bedo Sharif Athman Ali, Isaac Mwaura Maigwa kanyakla kod Rehema Hassan. E migawo mochung' ne weche mag arita mapacho kaka achiel kod tayo chenro mag piny owacho mamalo, jolup jotend migepe dhi bedo Samuel Kuntai Tanui, Millicent Nyaboke Omanga kanyakla kod Mohamud Ali Saleh. E migawo mar weche mag jolweny jalup jatend migawo en mana achiel kende, Alfred Agoi Masadia. E migawo mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod dongruok gi chenro mag ochumi mapacho ka jalup jatend migawo dhi bedo Kirui Joseph Limo kanyakla kod Beatrice Nkatha Nyaga. Parni Nyakora Ramogi ma en lipot muok sane kendo obiro keto nigo e yor adimba weche manyien masa achiel kachiel kod saa 3 mar otieno. Kowere kod mago wang'i mago motenore gi weche mag siasa. Duond bura mar KANU okwedo kang mar moko kuom jokanyo mag donjo e duond bura mar UDA ka giwacho ni KANU pod ochung' motegno.
Kagiloso kod jofwamb weche kotelnegi kod jagoro maduong' mar KANU George Wainaina, jotelogo wacho ni jogo manyolando ni gidar kendo dhi e UDA kotelnegi kod Nick Salat noseweyo bedo jokanyo mag KANU e kinde mokalo. KANU bende owacho ni gintiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja kendo gisiro lwedo ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Odiechieng' manyoro Nick Salat nyotelo ne moko kuom jokanyo mag KANU donjo e duond bura mar UDA. This is almost the third time that Mr. Sarat and his Inc. are defecting. And by the time of his retest, and probably not the last defection, he had already been kicked out of the leadership position as a Secretary General and as a member. It does not come as a surprise that in defections moved by Mr. Sarat and his brigade have not so far elicited sufficient attention as to attract the powers that be, knowing that we do about the defectors, and we are members of Azimio, so we always, that is our position. Counties duto makaluwo gin achiel kuom counties mapoko chulo lakteche osara mar dwe mar ariyo ka geno bende koro onge ka gibiro yudo omenda mar chulo laktechego e chudo mar osara madwe mar adek. Counties mamoko kaka Nyeri osegolo lipot ni osara madwe mar adek bende nyalo deko kaluwore ni pok counties oyudo omenda kuwuok kuom piny owacho mamalo. Riwruok mar lakteche kotelnegi kod jagoro margi maduong' Davji Atela okwayo piny owacho mamalo mondo mi olos tudruok makare kod tend counties duto kaka yayo mar biro neno ni gichulo lakteche poni gidwa ni lakteche oti kaka dwarore. Msara kata chudo mar ji osebedo kadeko e counties dwe ka dwe. To matimore nikech treasury ogol pesa e samo e wang' sa mondo chul ji mshahara. E sani wane dwe mar adek to ji pok ochul mshahara mar dwe mar ariyo. Ma ji okenare giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te osedo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, police chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government ki national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bedi treasury bedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo. Johala e chiro manyamlori Kisumu kawuono ne omonjo apisi mar boma ma Kisumu mong'ere kaka City Hall banka ne giyudo ka omuk choche kachiel kod rangach madonjo e chiro magisebedo ka gitie. Johalago manene kod ichwang' ne dwaro mondo mitend City mag Kisumu kotelnegi kod Abala Wanga olernegi ng'ano manotimo tim makamano kinyi ma piny orugodo kawuono. Matimore seche ma tend boma ma Kisumu nosegolo andika mondo mi johalago dar owuog e chirono mondo gidhi e kar ohala ma Uhuru Business Complex. Kata kamano johalago bende osemako bura e doho mar geng'o darogi. Ninyo wawuok godhiambo ka wadoke utewa to kaka chopo saa 7 gotieno to askari gonwa simo ni chiro imuko. To sama chiro imuko no ne wakawo kes mane watere court. Kane wasetero kes e court ne wabed gi jo county mane wawinjore kodgi. Koro giweyo weche mane watimo mag winjruok to gibiro gimuko chiro. Kata nyoro kanyo wane court nyo miwa stay order ni nyaka kes wa room e kawanyalo wuok e kinyalo muk chiro. Koro wakwayo the authority moloyo the national government ni en sama nyaka giwuog oko nikech wakwedo gimotimore ni okang' mamalo. Kendo wapenjo gi dwol achiel kaka jo chiro ni governor ni kanye, because governor ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi jo ohala. Gima koro waneno kani ok onego timre e oganda wan jo ohala ka. Notice waonge go. Correct. Notice waonge go. Akwara ilo molodinga. Wakedo ni kendo demonstrate. Ni mondo wayu teko mar Kenya. To kendo podi chakinya swaka. Wuoge oko mondi wuogini. Ijo DCI be. Wainyore. Gavana wetu Anyang' Nyong'o
pamoja na mbunge wetu na MCA waangalie hii maneno kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Seche ma koth medo dhi nyime gi chwe e thoth gwenge ma pacho ka moko kuom jopur e kaunti ma Homa Bay dwani piny owacho mamalo ochiwnegi ler ewi kama mbolea mane gisingo ne jopur e nengo ma oyueyo nitie gi sani. Jopur go wacho ni mbolea mane osing ne jopur ma pacho ka pok ochoponegi kata odoko ni gidhi nyime gi komo puothegi nyaka ne koth chak chwe e pacho ka. Giywak ni kata mana kothe mane piny owacho ma Homa Bay chiwo ne jopur moko kuomgi pok oyudo ka nying-gi to ne osekaw e chenro mar chiwo kothe ne jopur e kauntino. Giwacho mago ka migawo mar pur e kauntino chano kendo pogo kothe ne jopur e tielo mar ariyo. Wasepuro, waseikore mondo walos kothewa mondo konywa nyithindo. Adieri ka waseiko kothewa to piny bende tek makata nyithindo wan godo winjo wachul negi fees. Koro sami biri bedo gi nyithindo dhot to pur bo kipuro kech chami to nyathi be ok odhi sikul. Dwa timre nade sirikal mondo konywa kelnwa kothe mondo walosi mondo wayud kaka wakonyorego. Nyiche andiko kothe mani mondo kelna mar mbolea to sani koro wakomo nono cham ok dhi bedo maber. Koro ogingiswa ni to wadwa timo nango nikech asebedo gi chandruok higa ka higa pile nyithindo ke chamo kodhi ma wigi yot mondo gikonywago. Mane gima wakwayo sirikal mondo konywa nikech sani ko chwedhinwa nono to onge kodhi ma wanyalo komo. Koro wakwayo ni mondo ka sirikal oyie to miwa mbolea to miwa kodhi mondo wayud keyo kuom tich ma watiyo matek to ok wayud yuto maber nikech satin koth bende rumo piyo. Koro wakwa sirikal ni mondo konywa kaka ne giwachonwa. Nikech kata lot ma wapidho sani ma nyalo miyowa pesa gigo nyumore idaso gi mane pi. Koro onge kaka wanyalo timo kodhige makobiro to wanyalo konyore. Ji auchiel osewito ngimagi e jumbe adek mokalo kaluwore kod tuo mar nyaldiema e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Machakos. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kauntino Daniel Yumbwa, ji adek nowito ngimagi Mavoko, ariyo Kangundo ka achiel to wito ngimane Matungulu. Migawono koro ochako kampen kata chenro mar puonjo jopiny e yore mag ritruok mar geng'o landruok mar tuono. Let me start with the issue of welcoming last year. The admissions, as we speak now, we have discharged all the patients. We are remaining with 6, 3 in Mavoko, level 4 hospital, and 2 in Machakos, level 5. And the deaths cumulatively, we have no new death. The deaths that occurred still stand at 3. We shall monitor the situation up to the weekend. And if we do not get any new case in Mavoko, we are likely to lift the ban by Saturday. Machakos is on the road to become cholera free very soon, if the trend that has been announced here is anything to go by. Moko kuom jotich e dho wath ma Mombasa koro kwayo josiasa mondo mi kik ket tenge weche mag siasa kendo giwere gi donjruok e yore mag tich mag dho wath ma Mombasa. Jotijego manie bwo riwruok mar Port Welfare koni en midhiero ni josiasa osechako donjore e wi tend wadhno mana ndalo machuok bang' Kapten William Ruto donjo e apisi kaka director maduong' mar dho wath ma Mombasa. Gikoni kaka jotich kijiwe lwedo kaluwore gi tije mosebedo kotiyo ni mar gisebedo kode kanyakla e thuolo malach e wath kanyo. Tunaona KPA hapa tungepewa mtu wetu kutoka Pwani, twaona amepewa mmoja kati ya watu kutoka huko Rift Valley. Hatujui ni ndugu yake Ruto ama ni kazini yake, lakini wameshare jina, anaitwa somebody Ruto. Kwa hivyo hii ni kuonyesha hii serikali ni ya jamii moja. One wase make a decision. Okwadwa ni siasa morubru biri kindwar kelon wa siasa no o sujua kiana siasa kwadwa. Wan siasa maro en siasa ma iwa idonam karka. Omi suji mikelon wa siasa mane do iwa mamar iwa idonam karka to bru kwiro bru che bedtenge. Nikesi mikelon wa siasa okwabo ido overtime, okwabo ido promotion, okwabo ido gik moko moido mang'eny. Wako kabisa. Yiero manyotimore momiyo kaw Captain Ruto kaka achiel kuomwa nikech en ng'at mosebedo ka tiyo kodwa ndalo mang'eny, en gi experience moromo
okwangi gini no kawe kaka kaluwore gi kabila moro momiyo yiere, lakini wang'iyo nikech en ng'ama ne ntiere gi dwaro mar jotich e chunye, kendo en ng'ama ne dhi timo gik moko mabiro konyo jotich e yore mopogore opogore. Waduto wamor nikech jatelo mokelni en jatelo manigi teko, kendo en gi chia monyalo tiyogo tije duto ma e dho nam kaeri. Wan gi geno ni sida duto masebedo kaka jotich obro loyonwa, kendo weche te bro dhi maber. Tim Adula